Nyakora mugejwang odhiambo maber, odhiambo ma tarik 31 dwe mar adek higani mar 2025. Odhiambo ma wawinjo ka jatend piny Kenya uloso ka entiere kar jot mare madundo ma Sagana ma bende yudore kar wacho mano Kenya madiere. Uganda mathoth bedo kata ka golo paro areno chak twak ka weche manyen masachiel dhi nyime nyaka sani makoro donjo sadek mar otieno. Nyakora mugejwang kwa kelo ni weche manyen moting'o nyaka gigo mawacho mathoth momako Uganda. Ang'o manotimore kinde kod Rigathi Gachagua, ang'o manotimore kinde kod JB Muturi ma tinende ok en jatend migao to bende ok en Attorney General. Gik mathoth motimore kar kanyo kachiel koda ka ber malimbe mar jatend piny Kenya William Ruto dhi kelo ne oganda mawuok e masawa mar piny Kenya kod mathoth ma bende gilose kanyo kipenje penjo kod jofwambo mawuok e Nyakalondo kachiel koda ka wang' jowi mopogore opogore mago mantie alwora mar Mount Kenya bende otwak achiel kachiel ka penjo machiegni kod ngima jopiny. Odhiambo ma kawuono bende nyakora mugejwang' waiko ni chenro mayelach ahinya mag weche manyien mago imore kama wadhi bedo kae ka wanono gi achiel kachiel manyien motimore kor gwenge. Ka in bende nitiere kodwa ibed koda nyaka giko to motelo weche manyien magi e thuond weche. Waka watu wameenda na bwana yake. Mfanyakazi wao ambaye amefanya kwa muda hapa kwao amepoteza mtoto. En kuyo ne anyuola moro ma owito ji abiriyo mawuok e familia achiel e masira mar apaya Mama Imayu kochomo Naivasha. Hata mtu yeyote akija hapa mumpatie nafasi ya sungumuse. Si akisungumusa amekulazimisha. Sasa nikitoka hapa nitaenda niseme Nyamira wamenipa mkono. Ogai machon mar doho David Maraga ochako kao pach jopiny ewi lek mare mar laro kom mar jatend piny Kenya. We have done the assessment. We have the technical team who will be here the whole day. As Waziri has said, by evening we are going to brief the president. Ikruok oketi ne limbe mar jatend piny William Ruto e masawa mar Kenya kamoko kuom jotelo to pod kwedo limbe no. Arwakni machiegni nyakora mugejwang' weche manyien odhiambo ma kawuono mag oimore chakore sani ayanga ka mathoth bende nyaluo magi kokalo mbui mago mag Ramogi TV Facebook, Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube. SMS line oyaw en 30600 ka ituri koda bende nyaka mbui mar TikTok kanyo yudo weche manyien bende wakironi kar kanyo gi jowa mane digital yudo kacha Ramogi TV official mano kantiere kar kanyo koro mugejwang' en achiel kende piny mangima tiyude kar kacho e thuolo ni duto mag weche manyien. Jaloko marwa dhi bedo Elizabeth Otieno nya Ugenya montie ka achiel kachiel dhi bedo ka kelo weche manyien nyaka giko mare. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwaro mukeo nyaka sango machiegni magi weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto wuok oko ka lero ne oganda jomasawa mar Kenya ni manen jalup mare Rigathi Gachagua ne odonjore gi lweny gi jotelo mamoko nikech nyiego kendo mano e achiel kuom gigo mane omiyo jood bura okawo okang' mano mar thiche oko e apisi. Ruto owacho ni Gachagua ema ne omiyo jood bura othiche oko nimar ne riko osebwogo mar kedo kod jotelo mawuok masawa ni nyaka gone chong gi piny. E twak mare gi jofwambo e kar jot mare mano ma jatend piny mayudore Sagana e kaunti ma Nyeri, Ruto wacho ni Gachagua bende ne otemo mino bade mar ni mondo mi omiye siling bilion 10 maka kamano to ne odhi tiyo mana tamachiel kende. Shida kesi kila siku kwa kesi Itumbi amesema sijui ameandika nini sasa tukafanya kesi kaita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa wewe Deputy President anasema umefanya. Haya, tunamaliza kesi. Next baada ya wiki moja Faruk PA mtu mdogo amefanya. Haya, naita Faruk nafanya kesi. Tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro amefanya meitisha mkutano sijui Kiharu, amepanga wabunge wengi. Mbona amepanga wabunge? Mbona naita Ndindi Nyoro. Sasa ikanifikia mimi. Mimi sasa unajua mimi naweza kukufanya one term president usipofanya hii nahitaji bilioni 10
Wewe unajua bilioni 10 Bwana Waweru? Labda zilikuwa za nini rais? Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya Mlimani, you know, ni kupangie siasa, sijui nifanye nini. KTN, Citizen, NTV. Mulimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja, sitima siku moja, program ya UHC one day. What? For 2 years he never stepped in any station kusema program ya, wacha hata station, hata in public kuongea mambo ya serikali. Aya, kama noto akantire sagana odhiambo makawuono kiny en odiochieng' migeno dhi bedo kachako chako. Koro motelo ne limbe mar jatend piny Kenya William Ruto masawa mar piny Kenya, jotelo mawuok Mount Kenya otimo ikruok mogik mano mar rwake ka giluorore mano mag rango moko kuom dongruoge ma Ruto biro yawo ayanga kochako limbe mare. Kata kamano kweth machielo makwedo limbe no bende okoni ok gibiyie ka osingo ma ok bikete tim. Walter Nyambaga nigi mathoth. Saluar kendo thuolo chiegni. Mana kaka buombe kalapapla kwadhore mar kaso wuoth. Kendo jotelo riwore kod loso yo motelo ne limbe mar jatend piny William Ruto Mount Kenya jumani. Jatend migawo mar limbe Rebecca Miano kod jagoro mongirre migawo mar lweny Dr. Patrick Mariru kanyakla kod gavana ma Nyandarua Kiarie Ndirangu nie ng'wech mar rango dongruok mibisidhi kod jatend piny William Ruto limbe mare jumani. Dr. William Ruto tukuje tuangalie progress, tuangalie pahali hospitali imefika, to compile report na tumpeleke. So the president has sent us. We have done the assessment. We have the technical team who will be here the whole day. As Waziri has said, by evening we are going to brief the president, and then the president will address himself on the next steps. Kweth no oyango ne jolweny ma KDF koro dhi chako chenro mar gero kar thieth mar JM Kariuki. Patrick Mariru yango ni wuodhgi en mar sirikal mane osingo Kenya shillings milion 500 ne gedo makamano mar osiptandno higa mar 2023. As you know, when the president gives instructions, we follow and we implement. Instructions are followed and executed. Kwethno bende orango alap mar tuke ma Nyandarua ma ol Kalau kind dongruok mamoko ma Nyandarua kind counties mamoko motelo limbe mar William Ruto. Kuna hiyo stadium ambayo itakuwa up to international standards. So we are not only here with Waziri, we also have been sent in Laikipia and Nyeri and many other places. Kineno bende kweth jotelo mamoko motelnegi kod jatend migawo mogwele migawo mar jatend jotije sirikal Geoffrey Ruku otimo limbe gwenge mag Siakago kaunti ma Embu. Ruku okonegi rwako limbe jatend piny William Ruto limbe mare ni kod ber mag dongruok ne jodak ma Mount Kenya. Kwa hivyo mnanituma niambie rais wa Jamhuri ya Kenya akipata nafasi kuanzia Tuesday aweze kufika hapa kwetu Mbeere North akague project zile ambazo serikali yake inafanya. Tutamkaribisha kwa shangwe na nderemo. Tutamkaribisha kama kiongozi wa taifa. Tutakaribisha kama mfalme wa nchi yetu ya Kenya. Jodongo ma Embu kotelnegi kod Nderu Kavisi bende ni kod ote mamargi. Na rais wetu tunakupenda na kwa hakika bila shaka twa kuheshimu kwa kutupea kiti ya waziri kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Geoffrey Kariuki Ruku. Kata kamano moko kuom jotelo ma obalo kod limbeno kotelnegi kod Kate Waruguru makiri nyago kwedo limbeno kotelni oganda ma Mount Kenya ok dwar singo ma iye fut ma ok chop kare. And you'd like to invite His Excellency William Ruto asikuja kutupatia hekaya za Bunwasi. We don't want empty rhetoric. We don't want more promises. We want him to come and be accountable to the Laikipia voter, what he has done
in the half term of the 5 years he has been given to reign. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga. Kamachielo manen jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owuok oko ka kwedo chenro mag dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto geno lando kata yao e gwenge mag Masawa ka ochako limbe mar odiochieng' makiny. Gachagua wacho ni Ruto owinjore otiek chenro mayande ochaki gi jatend piny mokalo Uhuru Kenyatta ka oloso e gwenge ma Kabete kaunti ma Kiambu. Gachagua wacho ni onge chenro manyien ma jatend piny nigo ne oganda ma Masawa ka wacho ni nyaka ochung' mane adieri kinde limbe makono. Zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa useme project umefanya ni gani? Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza. Si umesikia rais anakuja hapa? Anakuja anakuja kufanya nini? Sisi tunataka kumwambia William Ruto, wewe unakuja hapa mlima Kenya, ukuwe mtu ya kuongea ukweli. Muko tayari kwa chama yetu mpya? Mwezi wa 5. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Aya, watembea wachop Nyamira. Ogai mar doho machon David Maraga olando chakruok mar twak mare gi jopiny ewi dwaro mare mano mar chung' e laro kom tend piny Kenya kochopo yiero mabiro. Maraga ne ochako e kaunti mare ma Nyamira kama ne okwayo oganda makono mondo mi ochikne ite. Kamachielo bende jodonga Bagusi okwayo oganda gi mondo mi onya kwe e kinde ma ikruok ne yiero mabiro dhi nyime. Thuru Loyiengo maneno ogai mar doho pachoka David Maraga chako pach jopiny man dalagi Kebiringo e kar chung' od bura ma West Mugirango e kaunti ma Nyamira ewi lek mare mar kawo telo mar piny Kenya. Ma en chakruok mar lalruok ma owacho ni odwa timo e Kenya mangima mar ng'eyo gima jopiny wacho ewi dwaro mare. Huu ndio kama mkutano wa kwanza, town hall meeting ya consultation na kujua maoni yenu vile mmekuja hivi. Tumekuwa na mikutano mingine lakini hii ndio ya kwanza na sababu hapa ndio nyumbani. Tutakuwa na ingine kama hii kabla hatujaamua kabisa kusema hii ndio tunafanya na hii ndio mwelekeo wetu na yaani kukuja na manifesto. Maraga omedo lando chung' mare kedo gi mibadhi pachokae kod telo marach ka omiye thuolo mar tayo piny kaka jatend piny Kenya. Fisadi tutaangalia hiyo kwa makini sana, sababu hiyo ndio inasumbua nchi yetu. Sheria ifuatwe vile wengine wamesema, mambo ya uchumi iangaliwe. Jotelo mamoko ma otene opake ka giwacho ni ene jatelo manyalo reso piny Kenya kagolo Kenya e bugo mar telo marach kod uchumi. And why are we voting for President Maraga? We are voting for President Maraga because number one, integrity. Nchi wameiba pesa, wamepora pesa kabisa. We want someone ambaye italainisha nchi. Ukweli urongo? Pili, karo ya shule, healthcare imezoroteka. Tunataka mtu ambaye anaweza kaenda ka lainisha. Tatu, hali ya uchumi nchini Kenya siku hizi 1000 ukiwa nayo nyumbani hata ina pesa, sio pesa. Ukweli tungependa mtu ambaye anaweza kuenda kutunyoshea uchumi ya Kenya. Please proceed knowing that it's not a village property. He starts from the village, but I think don't bring him to the village property. Tulo kod koko mag siasa osenenore e kinde mokalo kendo Maraga olero ni onge gi lweny kod jotelo mamoko mabende geto laro komno. Mimi sitaki uongozi ya competition kama hiyo ya kusema huyu ni huyu alafu tuanze kutokanana. That is not my nature. That's not my nature. Hata mtu yeyote akija hapa mumpatie nafasi ya sungumuse. Si akisungumusa amekulazimisha. Sasa nikitoka hapa nitaenda niseme Nyamira wamenipa mkono. Kamachielo jodonga Bagusi mawuok Kisii kod Nyamira e bwo riwruok mar Mwanyange Tinge Cultural Heritage kwayo jopiny mondo nyakwe e kinde magitimo ikruok ne yiero maduong' mar 2027.
Tumekuja kuleta amani kuanzia mashinani, kuanzia kwa jamii. Watu wanaweza angalia eti Wakisia wako united, mwingine anaongea from left, mwingine from the right. Wakisia wako united kuliko even 10 years ago. Hiyo ndio nataka kuambia, eti ukiona Wakisia wanaongea hivyo, they are exercising their democratic right. Kauli ya Maraga na Matiang'i, hiyo ni democratic space. We have enough democratic space. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kamachelo jotelo mama kero sirkal tesre kamotingo jatend Wiper Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa mar DAP-K omedo seyo jatend jolweny Charles Kariri kuom nyocha siemo karaganyo siemo jo Kenya ewi jiwo duondgi mar sundo jatend piny Kenya William Ruto mondo miwuogi apis. Giwacho ni chik mane omiyo jolweny thuolo mano mar jiwo arita e pacho kae kinde mane rowere obago ng'anyo onego witoko. Ka giloso e kaunti ma Nyamira, jotelo go bende omedo soko wang' sirkal ewi okang' mar chwalo obila ma jo Kenya mondo miyo oket arita e piny Haiti kama nyaka sani moko kuom ginegoe. Sio jambo la kibusara kwamba vijana wetu wanauawa Haiti na hata miili yao isipatikane. Kwa hivyo tunasema kwa kauli moja, we want our boys back. We cannot 10,000 kilometers miles away kusaidia nchi ambayo hata president wa Marekani juzi ametoa usaidizi ambao Mheshimiwa Ruto alikuwa amekubaliana na mwenzake wakati ule akiwa rais wa Marekani. Swala hili bila usaidizi wa UN Security Council alifai. Kwa hivyo nasema this has to happen. Tunataka vijana wetu waliopelekwa Haiti warudi nyumbani. This ill-conceived mission, ill-intended, ill-deployed, tunataka ikomeshwe na iwe cancelled, our officers warudi hapa nyumbani. Mwisho pia kuna wanajeshi wetu ambao Mheshimiwa Ruto deployed against the citizens. Kamachelo nyakura mwijwang' eni anyuola moro mawuok Naivasha lit kod kuyo mako bang' ji 7 mawuok e familiano wito ngimagi e masira mar apaya ma otimore apaya ma Maimayu kochomo Naivasha. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, joma owito ngimagi oting'o wuoro kod yawuote 3 mane oyudo masira bang' mtokgi tuomore kod trailer e kinde mane giwuok e liel moro mano mar watgi moro e gweng' ma Longonot. Banjruok mar nyamburko ni manyo oting'o ji 7 nyiso ayanga kaka wuoro, yawuote 3, wetene 2 kachiel kod nyathi jatijgi nyowito ngimagi e masira makoch mar apaya. Masira ma otimore odhiambo manyoro ya apaya ma Maimahiu ka ochomo Naivasha. Ni accident ilifanyika usiku na waligongana na lori head on collision. Bibi ya Muturi ameachwa peke yake, watoto wake wote wameenda na bwana yake. Mfanyakazi wao ambaye amefanya kwa muda hapa kwao amepoteza mtoto. Kaluwore kod anyuola mar Muturi ma en wuoro ma owito ngimane kod yawuote 3, Nerik giwuok e alam makende mar ikruok ne ik mar achiel kuom anyuola margi odhiambo manyoro e gwenge ma Longonot kinde mane giromo kod masirano. Walienda wakiwa 8, mmoja wao hakurudi nao, so walirudi wakiwa watu 7. Yes. Na wote waliaga. Kuna wale waliaga hapo. Wakabaki watoto wa Muturi na watoto wakapeleka hospitali, ndio asubuhi they were announced wameaga. Anyuola ni makoro nenore kama oyudo midhiero nyadiriyo bang' min gi bende timne bero jumbe 3 mokalo koro kwayo kony kowuok kuom jochiw sir mondo konygi e chano chenro mag ik ne anyuola margi. Na wamelazwa Naivasha mochali, tunahitajika kufanyiwa postmortem na still tunahitajika kutafuta pesa za kufanya mahali pa kuwapumzisha. Still wao ndio walikuwa wanasimamia familia yetu. Bwana yake aliaga na watoto 3. The rest wameacha familia zao. So tunahitaji usaidizi. Our mom is sick
alikuwa amefanyiwa operation. She's now 3 weeks from that time. So we need well wishers to help us. Kaoloso kodwa yoro ng'we yamo, OCPD ma Naivasha Anthony Ketero yangoni nonro mawiye yangoni dereva mar nyamburko no nyetemo kadho nyawadgi e kinde manyegi tuo mori. Bende olero ni jomadongo adek ne owito ngimagi kanyo ka nyithindo 4 to owito ngimagi ka itemo res ngimagi osiptal. Okwayo oganda duto matiyo kod apaya mondo obed motang' kendo luw chike mag apaya e yo moriere. Kata kamano, iko mar anyuola mar Muturi manyorik gidhiye kapok giromo gi masirano to odhi nyime kawuono kaka nye osepangi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Piny owacho kokalo migawo mar pur kod pith oyango ni kwan mag jopur makawo mbolea kawuok e dero margi mag NCPB omedore, gino makoro nyiso ni riyo ma jopur nigodo man mar medo yutogi. Jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe wacho ni loche maromo 200 sani chwalo mbolea e sto mag NCPB mar neno ni rem okobedoe. Otieno Daniel Miolera. Kalore gi jatend migawo mar pur kod pith Mutahi Kagwe, kwan gunde mag mbolea ma ikawo gi jopur pile ka pile oya gunde 180 e bwo chenro mar piny owacho mar chiwo mbolea ma nengogi ogonyore ne jopur. Kamoyo jopur milion 5.9 osendikore e mbui mating'o nonro mag pur pacho ka KIAMIS, gino manyiso medruok e riyo mar jopur madwaro mbolea kopim gi kinde mokalo. Kaka yo mar dino fuok mosenenore kaluwore gi kwan jopur momedore madwaro mbolea, piny owacho olando ni ojiwo chenro mar chwalo mbolea e dero mag NCPB kasani nitiere loche moeo 200 machwalo mbolea e dechego pacho ka. E seche matan moko mag mbolea biro kalo e nam chumbi. Kagwe koro chiwo chik ne NCPB mondo mi ochak timo ikruok ne biro tuoyo cham ma oka e puothe kaka oduma to kod ngano, ka bende jiwo jopur mondo mi oti gi yath mar Aflasafe ma yudore e dukni ma opuodhi gi Kalro, yath ma oyange ni konyo e geng'o kethruok mag cham ahinya oduma to kod njugu. Piny owacho koro singo mar siro jopur kendo bero sekta mar pur kaka yo mar gero uchumi ma pacho ka kokalo kuom keto chiemo moromo ka gitiyo kanyachiel gi jokanyo e sekta no. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Nyokoro mojongi kanyo wakawo yuya mokwongo e cheno ni mar oimore kamoro amora ma intiere. Kamano kuom ndikona kendo mar kono wakani yudo wa e yo machal nade kamoro amora ma intiere. Jogo ma undikono kar ka wakale SMS kachiel koda ka mbui mano mar Facebook marwa mantiere kar kae. Japuonj Quinta Akinyo Otieno wacho luwo chenro yo makare kantiere kanyo koda Koth County ma Kisumu Seme Ndiru well represented ero kamana inya ka wantiere kodi kar kanyo. Mwalimu kama chelo bentie kar kanyo wacho ni japuonja Koko waneno wakantiere gwenge maka Simba ma joko bote ero kamana inya kumbiro kodwa kar ka gi jogo duto mabende luowa giwacho ni jogo ma neno wasani oting'o Sifro Sogelo kachiel koda ka Martin Odipo, wacho nitie Susan Matilda, Jacqueline Anguka, Dorothy Otieno, Vincent Omondi, Salome Achieng kachiel koda ka Marina Unsongo maneno ka gintie kaunti ma Kisumu, Martha Wandera, Rispa Ochieng, Vincent Otieno, Jacqueline Angulo kod Perez Otieno maneno bende kantie daraja ma Kisumu. Wacho ni chenro chopone e yo makare. Deno bao moja neno yo makare wacho ni Margem Got Regea weche manyien chopona e yo makare kan kae kod Minoda Amanda Lavenda kendo aluwo weche gi maler kantiere Gem Got Regea. Aero kamana ahinya kuom kete kar ka. Kokal Nick owacho ni ma Kokal Nick wuod Kanyasa Migori County Nyatike Sub County aneno maler kantiere Migori Town kendo uneno maler gima wuoro ni jomoko riambo modhiera nono wuoro jatelo. Ero kamana ahinya kuom pachi. Felix Okoth wacho ni ma Okoth Saka wuod Migori en Ramogi TV maler ahinya. Ero kamano. Brian Otieno ero kamano nyakuom kete kar kachiel kod ote mabende yoro ka nyakona mojongi kanyo ina mondo miaka yo masadu kod ote mathoth kod paro kotenre kod weche manyien mabende kelo ni odhiambo makawuono kikidhi maboro. Bin pirumo ni kendo gi Power Tank kikibedi kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare.
Poa Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gi gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastik moluor nyadiriyo mondo mi odak aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to onego odak kuom higni 30. Wakeli tangi ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono monge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiyo tola mar 077 900 000. Moridu mari kawuono. Feel and chill with the Poa Tank. Matich matek manadeni. Nanunua dawa nikidhani itamaliza nyasi na makwekwe. Sasa ona hii. Nyasi imemea hata kusina mahindi. Ni shida gani hii? Baby question tonight. Kwa jirani mbona inameremeta? Acha nikomuuliza. Anatumia nini jamii? Wajiro, ile dawa tulinunua iligonga dipo. Bwana Mbote. Samba yako inameremeta na yangu imechakaa ndugu yangu. Ulitumia nini? Sikoropa. Ati kolopa. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Kolopa 300 OD humaliza kabisa kwekwe na nyasi sugu. Gonga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Mondo miyudi galagala kaka skiza turmani ni *860 *416 # Ramogi TV en ot mar jower duto te. Shalom. Macheni kendo nyako Ramogi Jwang' en moro mar ripoti kete kar kae e chenro ni maro imore ka yudo weche manyien kamoro mora ma intiere odhi nyime kod weche manyien odhiambo ma kawuono. Kwa chope kaunti ma Migori, sirkand kaunti ma Migori ka otenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho dhi nyime kod manyo riekni mag kedo kod tuo mar kahera e kuonde kunyo mula ma ibiro e kinde ma lipot yango ni kwan jogo magamo tuo kahera e kuonde kunyo mula e kaunti ma Migori medore. Jojuma nigi lerno. Medruok mar tuono mar kahera kuonde kunyo mula e kaunti ma Migori medo kelo wich bar ne migaono mathiedho e kaunti ma Migori kod migepe mamoko mok mag piny owacho. Lipot mogol kod migao mathiedho e kaunti ma Migori yango ni kuom keses malo 2,000 mag tuo mar kahera e kaunti ma Migori mane yudi e higa mokalo. Keses maromo 191 ne owuok e kuondego mag kunyo mula. I'm worried because in 2024, the cases that we have for TB, 191 cases are found in the mines. Tend to not to use any protective PPE on them. So by so doing, they get this condition. The working conditions in these areas are not very conducive. Apisa mochune kedo kod tuochego ma kahera kaachiel kod nyinyo e sub county marong Washington Ocharo wacho ni gisetemo tero puonj kaachiel kod pim e kuonde kunyo mula. Kata kamano giyudo pek ma opogore ma oting'ore maten kuondego ma kunyo mula tiyo kodgi machiegni. Watimo gimiluongo ni screening kata wamenyo jok man kuondgo mondo wane jok man gi TB mondo ketgi e thieth maber
Nitie challenges moko mwaro moko ka wan kuondgo. Namba achiel ni jotend bugni gi seche moko cooperate kodwa ahinya mondo mi wanyal tero weche mag puonjruok kata thieth kuondgo. We want the miners themselves to spearhead TB services at the mines. And for them to spearhead, we really need to capacity build them. Moko kuom jogo moseyudi kod tuo mar kahera e kuonde kunyo mula bende osebedo kok ti makare kod yedhe kendo gimedo keyo tuoni. Gino bende migawo mathieth e kaunti ma Migori wacho ni bende osekelo pek e kedo kod tuoni. Wasefwenyo ni nigi tuo mar kahera kata TB. Seche moko gilal nikech giwuotho e bugni mopogore opogore. Koro seche moko ng'ato nofweny ni en rongo, owuok odhi Nyatike, koro gilalnwa. Koro ka gilalnwa to yath bende ogitigo maber. Seche moko gitiyo gi yath to ginyalo bedo gi TB makoro wiye tek mokwinj yath mwatiyogo mwaluongo ni drug resistant TB. Chi partners wa osebedo ka konyowa mondo watres jogi kendo wayudgi waketgi e thieth. Koro through wuoyo wagi wanon ka lokruok nitie matin but podi wadwaro more training. Wadwaro frequent training mondo mi at least wabedi e level moro makoro ajali nyalo bedo matin. Apisa maduong' e migano mathieth e kaunti ma Migori Mabo Chanzo wach ni luoro koda kweda osimamo kuom jogo moyudi kod tuoni mar kahera e kuondego mag kunyo mula ok lu thieth e yono mowinjore. Stigma. So many people tend not to say that they have TB and because of stigma. So those are issues that we are really looking into. Adherence will be poor. And even so, we may have even defaulters. Lipot yang ni tuono mar kahera matama, kata mathiedho tek, ma bende ong'ere kaka drug resistant TB, bende osebedo ka koro medore e kaunti ma Migori. Kata kamano, bedo mar masin manyasani, ma ong'ere kaka gene expert machine, ma pimo tuoni e yo mayot, osekonyo e kedo kod tuoni. Migawo mathieth e kaunti ma Migori, kautone kod migepe mamoko, chano jiwo pim ka achiel kod puonj e kuonde kunyo mula duto e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Rokamananya George Juma. Kawadhi weche mag somo, riwruok mar jopuonj mar Kupet okwayo piny owacho mondo mi okaw ting' mar chwalo omenda mar somo e sikunde e wang' sa kaachiel gi timo limbe sikunde kaka owinjore mondo ginon sikunde man kod chenro ma ok opuodhi mamiyo jonyuol imedonegi omenda ma gichulo. Mabiro jumbe ariyo bang' jatend migawo mar somo golo chik mondo mi jopuonj madongo ogol oboke duto mag somo ne jopuonjre mapok ne omiyo oboke nikech pok ne gitieko chulo kata chulo omenda go mag somo. Kaka Judith Omondi lero e twak marwa kod jagoro mar Kupet County ma Kisumu osiro migawo mar somo kata bedni moko kuom jopiny tok oyie kod wachno. Ndalo rumo kendo winjo bedni director mag somo e counties duto cholo listi mag jopuonj madongo ma odagi chiwo oboke mag somo ne jopuonjre wira ni pok gitieko chulo omenda mag somo. Ma kaluwore gi chik mane ogol kod migawo mar somo, chik mamoko kuom jopiny to ok orwako. Obonego skunde mang'eny kata obonego chuny jopuonje nikech kowach ni ichiwa certificate kamano ka nyathi ok otieko chulo fee, mano ok wadhi kony skul, wadhi nego skul. Koro kata parents manyalo chulo ok nyal chulo pesa, gibolenge ni nyathi bod bet timo penj to imiyo certificate ne. Jopuonj achiel gi ema kata chulo bende sirikal ok nyal chulo gi maber. Ang'o miyo gidwa tamo jonyuol mar mondo kik chul that amount mondo gol result mag nyithindo. Chakre chon result no nyaka ne gol ga kise clear the fees eka inyalo mi result. Kamoko to ywak ni jopuonj go winjo mbek tol. Piny tek kaka kata wayudo kata pesa mwanyalo nyiewo go chiemo e ot ema tek. Yudo kata pesa mar rent be tek. Japuonj orido ni nyaka itiek fees e kikawo certificate mar nyathi. Yet nitie gima seche moko nyathi no osenwang'o mondo itere nyathi kata bidwaro certificate ni endi. Mondo mi raise amount midhi chulo ikawo go certificate midhi chak itere godo kendo college makono no endo bedo pek. Magi biro e kinde ma skunde osebedo ka ywak ni gichandore kaluwore gi deko mar piny owacho e chwalo omenda mar somo ni skunde. Moko kayango ni osechwal gi nyim doho. Paro ni kamoro ne waparo ni nyalo sir kod riwruok mar jopuonj sekondar mar Kupet. Maling'ling kata kamano
Oyango ni nitie jopuonj moko ma osebedo ka tiyo kod telo margi e yor arietha e medo omenda mar somo e tok chik. Ma oyangore e twak marwa kod jagoro mar Kupete County ma Kisumu Zablon Awange. Levies make motivation, nitie levies make rim, ma iyudo ka nyathi odok e skul tiwacho ne ni kata nisetieko fees, nitie 13,000 moro ma pok ichulo mar motivation. Pesa no be ok dhi jopuonj. Jopuonj ose complain ni pesa mikao, michoko banga nyathi osetimo KCSE, ok chop nigi ichamo mana gi DOS gi principal malo kucho. To seche moko nyathini nosomo gi basari, to basari kata scholarship nitie fee structure ma ging'iyo, ma seche moko ka ne nitie excess levy manok obedo captured e fee structure no, mano emok gichul. Kupet bende oseyo migawo mar somo kuom ng'enyie tich. Jo migawo mar somo gi sirikal onego tijgi. Tijgi en ng'iyo kata inspect skunde ni projects manie skunde gi gin right, to gibedo approved gi County Education Board. Kech kata County Education Board sani ng'eny gi pok oromo kuom dweche kuom terms 2. Skunde tima gigegi kaka gihero. Gibiro abira gi projects. Kaunde mosewile principal, tiyudo ka principal manyien muko gate machon dwaro keto gate manyien, to keto fees, gimedo fees ni nyithindo ni jonyuol. Ka bende giywak ni omenda mar somo ok osebed ka ichwalo e wang' saa. Sirikal osebedo ka leo gigolo pesa. Wan tijo kaka union wajiwoga sirikal kata migawo mar somo mondo ter pesa miluongo ni capitation fee no in time. Pod wadhi siro mano, to wadhi wacho ni jatend migawo ohakikisha ni pesa duto ma dware mek first term oserumo. Sani tuke dhi mbele, penj be dhi mbele, nyithindo dhi loro next week. Skunde iloro kendo tam manyien chakore e thuolo mar jumbe 4. Bende piny owacho biro chwalo omenda ne skunde wang' saa, koso dhi bedo ywak kaka pile. Judith Omondi, Ramogi TV. Warangane matimore kaunti ma Homa Bay kama na Judith Omondi. Rowere maromo 710 kaunti ma Homa Bay mane ondikore e chenro mag somo dho Jerman e mbalariany ma Tom Mboya e chenro mar sirkal mano mar tero rowere mondo mi odhi otie pinje maoko. Sani koro ikore ne penjgi mogik mano mar dho Jerman dwe mar 5 ma otel ne chenro mar tero gi e pinyno higani ne oyudo kanyo thuolo kendo mago biro thuolo mag tije. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alabich lero, mana rowere mabiro kalo penjgo ema dhi yudo thuolo mar dhi tiyo e pinyno. Wich bar maduong' mosebedo ka chando rowere pacho ka en ok mag tije kata bang' tieko sombgi kendo wuok kod lony e sektas mopogore, gino mosemiyo rowere moko donjo timbe manyalo hinyo ngimagi. Kaka yor duoko chien ok mag tije kind rowere, sirikal mar piny Kenya osebedo kod chenro mar tero rowere mane kod lony mondo odhi otie e pinje maoko, kachiel kuom pinjego eko en piny mar Jerman. Ka sirikal ne odiero moko kuom mbalariany e pacho ka mar rowere mane kod dwaro mar dhi tiyo e piny Jerman nyalo dhi somo e dho Jerman kapok gidhi oko, kendo mbalariany ma Tom Mboya kaunti ma Homa Bay achiel kuom kuondego eko ma chenro ma kamano dhi e nyime. Koro kaluwore gi kaka aseneno program dhi konyo youths nikech king'iyo rate mar unemployment en very high. Koro youths dhi yudo konyruok maduong' through this program nikech thothgi gin mane gweng' kocha gitimo gik moko luwore gi chik gi weche mang'eny, to koro ang'eni through this program gidhi weyo weche mang'eny e gweng'. Wan wasebedo kwa somo English, Kiswahili, to ma is a new thing. Okongo no tek matin, but kaluwore gi kaka watimo practice, kaka japuonj be konyore kodwa, and then wan gi so many materials, internet, YouTube, alafu experiences from the jomose timo gini kiwinjo kaka ne gitimo magikalo, wayudo ka koro obedo mayot. Rowere maromo 1,100 manondikore e chenrono, moko ne oweyogi e kore ka 710 ma odong', to sani kore mar timo penj mogik mar dho Jerman giko dwe mar 5 higani, ka rowere mabiro kalo penjgo to sirikal biro tero mondo odhi otie piny mar Jerman. Sani wan gi nyithindo 710 ma PS Raymond Omolo ochulo nigi sponsor gi mondo gipuonjre German language ni mondo gidhi piny miluongo ni German, gidhi tiyo kuno. Penj ni onego bed ni gitumo giko dwe mar 5 kod chakruok mar dwe mar 6. Kanye ma gidhi tumo penj no. Bas be kawo gimo wiga 2 wiga 3. Bang' wiga 2 wiga 3 go duoko dhi duogo. Mokalo nyithindo mokalo te to dhi loka immediately.
Jogo ma osebedo ka ochung'ne chenrono wacho ni sirikal owiko tije mathoth ne rowere pinje ma oko ka rowere mani kod dwaro jiwo mondo odonje chenrono mondo kik wegi oko. Tiegruok ni ka gisetieko puonjre ka tije ng'eny. Gima dware ni ng'ato kala penj mokwongo ni mar B1 ni to tije ng'eny. Mage mag okel ni bo wach nigi koro wabiro jiwogi ni gimed somo to jomoko mabedwa medre be gimbe nyalo biro tombo e university ka. Apisa mawuok e piny mar Jerman mochune ng'iyo penjgo wacho ni pinyno ni kod teko mar ndiko rowere mathoth e piny mangima mani kod lony mopogore kaluwore kod ochumi margi motegno. We need you. The German economy, the Austrian economy, the Swiss economy. We need you. We need you so badly. We need every year 450,000 skilled young workers from all over the world. And if for the 450,000, if there are 50,000 Kenyans or 100,000 Kenyans or 450,000 Kenyans, our economy don't care, but we need them, okay? They can have a bright future in the German-speaking countries in Europe. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kama chelo nyakora Mugejwang kwa karipono mukele kanyo kod Alia Beach ene governor mar county ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir koni wach nok mar tije okonego tigodo kaka badhruok e donjo e timbe mag njore county ma Mombasa kolero ni thoth rowere madonjo e alworano kata mantiere e alworano kapok donje timbe kapok ochopo higni mar 18. Jotelono ma oloso e nyasi mar Eid mano ba kanyo e county ma Mombasa odiochieng' ma kawuono wacho kanyo kawuono chieng' wuok tich kweth jo salam mago mobalo gi jowetegi mane obago nyasi no odiochieng' manyoro Jumapil. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko lero jopuonjre ma jo salam e sikundi yawuowi ma oriwo mayudore county ma Homa Bay to ne obago nyasi mar Eid e yor pidho yien mar rito alwora. E odiochieng' mar ariyo, oganda jo-Islam mobalo gi mago mane obago nyasi mar Idul Fitri odiochieng' manyoro ne obago alam makamano kuonde mopogore e pacho ka. E kaunti ma Mombasa, Chief Kadhi Abdul Halim Athman ne otelo ne alam mar Eid mane obagi e alap mar Ronald Ngala, kuma gavana Abdul Swamad Sharif Nasir ne oseo jogo matudo timbe njore gi wach nok mag tije, kolero ni thoth rowere mamonjo jopiny gin mago mapok ochopo higni 18. Nimekuwa nikirejelea na nikisema mtoto aliyoko miaka 15, 16, 17 hatuwezi kuanza kuzungumza lugha ya kwa ni ajira. A juvenile needs to be in school. A child needs to be in school. Na kama hata si shule ambayo kwamba ni ile shule hii, hata kuna zile shule ambazo kwamba ni za kidini. Nyasi maket kod mano ne bende obagi e alap ma kod thum mantiere Kizingo e Mombasa, kuma jodolo ne ojiwo oganda jo-Islam duto ne kik bag nyasi asasa, gino madime gidonjre timbe ma ok odhi kare. Kae ne bende gipako kwe masane nitiere pacho ka, gino magikoni timore kaluwore gi winjruok mane obedo e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar duond buch ODM Migosi Raila Odinga. Kwa hivyo tunatakiwa tusherekee within the limits za sheria pamoja na kuangalia zaidi wale katika sisi Waislamu ambao ni madhaifu, ambao hawajiwezi, tuweze kuwasaidia kwa namna yote ambao tunaweza kuwasaidia kihali, kwa mali, kwa fedha au kwa kukidhi haja zao mbalimbali. Kadhalika tunaweza kushirikiana katika jambo kama hili. Hii ndio msingi, huu ndio msingi wa Uislamu. Hivyo tunashukuru rais wetu William Samoei Ruto na rais wa chama changu cha ODM Bwana Raila Amolo Odinga kwa kushirikiana ili sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuipata ama kucelebrate siku ya leo kwa amani na furaha. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukamilisha nguzo ya 4 ya Uislamu. Alhamdulillah tumefunga vizuri kwa amani. Kwa hiyo la msingi mimi ni kutaka kuongezea kwamba viongozi wazidi kushirikiana ili kupeleka taifa hili mbele. Komachielo, jopuonjre ma jo-Islam e sikundi ya wuoyi mar Oriwo mantiere e od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay to ne bago nyasi mar Eid e yo mopogore. Kae ne gibiro kanyakla mar pidho yien e sikundgi kaka achiel kuom yore mag kedo gi midhieche mabiro kaluwore gi lokruok mag kor lwasi. Kawuono nyithiyo Islam oluora gi
pidho yien mondo gi par lemo mar Ramadhan in a special way. Mane momiyo wachokre kaka wuono mondo wapidh yien e skundwa mondo jo-Islam be mondo bed gi ranyisi ni chieng' maka 2025 ne gipidho yien end of Ramadhan. Pinywa en ongoro. Kok wapidho yien to wabedo gongoro. To ka wapidho yien to waboloko alworawa. Omiyo daher kwayo sikunde duto ma Homa Bay. Nyathi ka nyathi opidh yien adek. Ma en ranyisi maber manyiso hera ni skul kata en mana skul mana ma ok mar jo-Islam to skul en mar nyithi jo-Kenya. Ne gidhialo nyithindo yo makende to koro mogik gikone gipidh yien. These trees are going to help us in solve the environmental problems such as drought, and also they will make the atmosphere to be better and conducive. Jomoko ne obago nyasi ne odiochieng' manyoro, kama moko to ne obage e odiochieng' ma kawuono ni. George Aoko, Ramogi TV. Kama chelo kaka yor dhialo nyasi mar tieko tweyo mag jo Salam kata Eid al-Fitr, nyakalondo mar Radio Citizen ochiwo kony mar chiemo ne kar reso nyithindo ma Zamzam Home Center mano kod sikunde mago mag puonjo nyithind Salam kata madrasa mantiere kar dak ma Oruma e bore Nairobi. Ka otale kod jatend Radio Citizen Tina Ogal ne gichiwo sir ne nyithindogo e yor hera kendo nyiso achiel margi gi jogo ma ochando. Bende gijiwo oganda mondo nyis hera ne jogo mani kod midhiero kata obedo ni pogruok nyalo bedo mag din. Jolendo mamoko bende mano ochopo kanyo mag Radio Citizen ne ochopo mar bedo kanyakla kodgi e nyasi no. Kusherehekea Eid pamoja nao baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Radio Citizen tukiongozwa na bosi wetu pamoja na sisi watangazaji wengine tumeleta japo zaka yetu kidogo ili tuweze kufurahia pamoja na watoto hawa ambao wamefunga kwa mwezi mzima wakiwa na maombi na wakituombea sote kama taifa, na wanapofungua ikiwa leo ni siku ya Eid tukasema basi sisi kama Radio Citizen FM tuje kujumuika nao tuweze kusherehekea siku hii ya Eid na pia tuwape pongezi kwa kufunga. Manake ninaamini kwamba saumu ilikuwa ni kali sana kwa wengine wao, saumu ilikuwa ni kali kwa baadhi yao, lakini wakajikaza na wakajitahidi wakafunga. Nakora mojua mano kama ginchire karkanyo jogo mauru ote makendene jo Salam mabende dialo duchengni makawuono manaka wamedo kalo giote mabende gioro karkanyo kora mojua ngachiel kachiel ginote mabende wamedo yudo karkanyo ngina ngasomge kachiel kachiel mar mondo modhi nyime. Wacho ni Cleophas Oluoch aneni eyo makare kanyo kikelo weche manyien eyo makare kendo mor kauntiere karkanyo gi joka nyakwar tema Ezron Dao wuoda Semboramba. Erokamano ahinya kuom ote mari. Steve Osuka wacho karkano luwo chendo achiel kachiel ka entiere kolwa kachiel koda ka japuonj Jennifer Okusome ka entiere kolwa bende. Erokamano ahinya Mama Don Kanikondele. Erokamano kuom ote mari. Cynthia J wacho ni hawe maber. Erokamano ahinya jogo maluwo chendo ka entiere karkae. SMS wa kod Facebook page marwa Kati Sotieno neno ka entiere Bondo Kamranje. Erokamano wacho ni Mostamba na Hilda Yada kod baba na Charles Ojonyo wacho ni happy holiday. Erokamano ya Jalango Otieno wacho ni Maraga nyalo bedo jatelo maber kendo machiko ite na jopiny. Erokamano kuom pachi. Kevin Arocho wacho neno weche manyien yo makare kantiere Olympic Keberaka. Mako Juang David Omondi. Erokamano ahinya Janyabondo Ramogi Tibinjore makare yane kanyo Nyango ma Anyanga Makapio Jagogu Katuma neno wenye makare kantiere Arujo Ward well represented. Erokamano ahinya Mano Katuma. Benteza Maradona wacho ni late gi accident take heart mano family mare mabende kono karkanya achiel kachiel gi jogo bende maluoka. Mako Juang David Omondi. Erokamano nyako bedo kodwa ka Deno Japeng ba umoja podin kodwa ka achiel kachiel mar game got Ragea. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa bende achiel kachiel. Linet Michael neno live kawuok Homa Bay. Erokamano kuom ote mari mabende isebedo ka ichwalonwa achiel kachiel. Iwacho ni bende William Deka maluo ka entiere Swatini oluo wachielo e yor mbui mar Facebook wacho ni oluo chenro e yo makare gi jogo duto mantie kodwa kae. Willy Sodembe wacho ni bane ni news e yo makare amor maneni bende kar kanyo wacho kanyo ni happy birthday. Erokamano ahinya kuom ote mari achiel kachiel Willy Sodembe. Mathoth pontie nyakwara moge jwanga ka mana yue masani kaduogo kae kod weche moting'o
mag tuke kikiri mabor. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu in public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni ya Ramogi jwang' e weche mag tuke. Tim mar hockey mar sikon nyiri mang'ia e kaunti ma Siaya dhi nyime gi tielo mogik mag ikruok ne tuke mag sikunde sekondar ma higani ma idhi bagi e kaunti ma Mombasa e rang'iny mar Nationals ka gin koda geno ni bang' bedo joloch e rang'iny mano mar Regionals e gwenge ma Nyanza gin bende ema gidhi loyo e pacho kae mangima. Tukego ma ibiro bago kanyo kochopo mane kar tiegruok mag jopuonj ma Shanzu TTC biro chakore tarehe 6 nyaka tarehe 13 dwe manyien. Reporter marwa e kaunti ma Siaya George Amolo ne otimo limbe mare sikun nyiri mang'ia kendo koro onyiso kit ikruok madhi nyime gi sani. E sikun nyiri mang'ia en tielo mogik mar ikruok ka tim mar hockey dhi nyime gi piego ludhegi motelo ne piem mag sikunde sekondari e rang'iny mar Nationals.
Sikund nyiri mang'ia nobedo joloch kendo ting'o simbo mar tugo mar hoki mar nyiri e piem mag sikunde sekondari ma Nyanza bang' kane giloyo sikund nyiri ma Nyamira gol 1-0 e finals ka japuonj margi mar hoki George Nyadida lero kit okenge ma giseketo mag neno ni gichako gi rieny e rang'iny mar nationals bende. Wasetimo ikruok maber kwaikre ne dhi piem madhi timre dala mar Mombasa 1 week from now. Koro ikruok nitie maber, jatelo osemiyo gigo mane wadwaro, stakes wan godo, balls nitiere, nyithindo bende oikre kabisa mar dhi neno ni giyudo loch kwa dhi dala mar Mombasa. En gima ber ahinya nikech wating'o simbo mar Nyanza region te, to maduong' ahinya ni Siaya County koro nyinge pod dhi malo e tugo mar hoki niendi. Owacho ni sikund nyiri ma Nyamira mosebedo negi obadho kendo koro en gadieri ni bang' thichogi oko e rang'iny mar regionals, ng'iya ema wang'ni biro bedo joloch e rang'iny mar nationals bende. Golwa for this year ne ni mondo nyithindo gi ochop e East Africa Games mibiro tug August. To mano omiyo step number 1 wago game achiel kaka otieko regionals koro wadhi a nationals. Ang'e nationals dhi bedo matek kech gin first timers kuno pok ne gidhi ga nationals no. To target wa maduong' en ni mondo wachopo wadhi East Africa. Mamane kama waneno ko wadhi chope. E rang'iny mar nationals, sikund nyiri mang'ia dhi rado gi Tigoi Girls, St. John's Kaloleni to kod M-Pesa Foundation e pool A ka kocha machielo mar timno japuonj Edwin Ogony wacho ni gionge luoro kata matin. Ok abi wacho ni waluor, but team mang'ini dhi miyowa challenge, teams to tek te. Gima jatugo onego ng'e ni onge chayo team to onge luoro team. But wadhi romo gi national champions ma last year. Waseromo kodgi diriyo didek. Okwa ne ka gidhi buogo ahinya, but one thing mwanyiso nyithindo gi ni kikicha team to kikiluor team. Sasa mido team mora mora to kawi the most utmost seriousness mora mora minyakaw. But pool wanot wan gi national champs ma last year men Tigoi Girls. Kapten mar tim mar hoki mang'ia Faith Atieno wacho ni gin kama ging'iyo sani en neno ni giloyo nyaka rang'iny mar piem mag sikunde sekondari e Afrika ma Ugwe. An kaka kapten mar jo hoki ng'iya kae, singo manyalo wacho en ni kwa dhi Mombasa wadwaro tiyo matek mondo wane ni waduogo go kombe dala. Mondo kombe go chakachaka ni kaka nwachako kawe sub county, wakawe kamano nyaka East Africa. En ikruok mochuo chieng' ka jotugo mag hoki mang'ia Girls High School kae nigi geno ni kendo gin ema gidhi bedo joloch e tugo mag hoki e piem mar sikunde sekondari midhi tim Mombasa dwe manyien. George Amolo, Ramogi TV, Siaya. Erokamano George Amolo, en mor kiwinjo kapten mang'ia Girls hoki ka wacho dhuluo manemba kamano. Nairobi kato nitie mawacho ni giwinjo ok ginyawacho. Wadhi nyime kod weche manyien weche mag tuke. Piem mag World Masters Athletics Indo Championship mane ochopo e giko mare mano e alwora ma Gainesville, Florida, mano e piny Amerika. Kenya otieko tukego gi medal 8, 4 mag gold kod 4 mag silver. Odiochieng' manyoro Francis Kipkoech Bowen ma en jaloch mokalo e piem mag mita 3,000 ne igeno ni biro timo maber e tukego. Kata kamano noyudo ka piem pek e ng'we mag mita 1,500 e kidieny mara M50. Kipkoech notieko e thuolo mar 4 kendo wito midila. Kamachielo e tuke mag FA makoro donjo e tielo mag nus finals ka klab mar Manchester City nigi geno mar keto lwetgi e okombe achiel e season ni tok thich